Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro makidiny mar ariyo mar buch jopiny kama wagoye mbaka gi welo modhial mosedonjo e studio ka Honorable Eddie Oketch en senator ma Migori gi Honorable Mark Nyamita ma en jaod bura ma Uriri. Erokamano uru kuom miyowa secheu. Ing'eni Eddie, wachakane kodi ni nyaka ne duoko mar AU ni wuogi. Ji chunygi osebedo ka go kibaji ni to koro siasa ni ochomo kanye, yamo koro lokore koso oyo. Ini neno na siasa ma Kenya kani koro ochomo kanye sani. Mokwongo oyimore ahinya Trevor. Winjo magwa ma koro winjowa sani. Apani gima nyaka kwongo watim mokwongo en ni nyaka wami baba puoch gi pak kuom chir gi chia moketo, mano miyo odhi mochung' moketo nyingwa e map. Nyingwa kaka oganda mokwongo, kaka nying Kenya boketo e map. Nikech idhi mondo igori ne wach mar AU kucho chonde, ma imany komno endo kuma oganda nitie mopogore opogore, miwuo gi presidents kaka ncho luore mang'eny cha mowuo gi jogo eko te. Mogone ombulu, president 22 mogone ombulu consistently. Round mokwongo, round mar ariyo, nyaka round mar auchiel. Ka president go eko geni, kendo ni kode gi geno mang'eny kabisa, en wach maduong' ahinya, ma ok wanyal moko gone erokamano. An gi pacha ni wan ok wawito kom. Afrika ema owito jakom. Wan ok wawito kom, Afrika ema owito jakom, nikech jakom ni nitiere gi lony gi ng'ith mamalo manyiso nyalo konyo Afrika mangima. Mar ariyo, ira yie mondo abed akaw thuolono bende mondo agone ker marwa ma William Ruto erokamano. Nikech ing'e siasa mosebedo e kindwa gi Onjelo Jogot. En ni wasebedo siasa matek ahinya to siasa ma 2023 kane wadhi ombulu maratego kabisa. Mano dwa pogo kata oganda. To kata kamano ka nitie jakom owuok ne wuok omanyo kom ni endi. Adieri ker marwa ogore ne jakom kabisa. Kendo otiyo matek gi mwandu sirikal momako bad jakom magiwuotho kanyakla kaka owete ka gi ka magitemo manyingwa nitiere map mar Afrika mangima. Koro kanyo bende nyaka wagone Onjelo Jogot erokamano, rais marwa, nikech iwachoga ni seche moko ka in gi ji e gweng' to ji ochare ni samoro jo kanyono to jomoko iluongo nyalo biro, koro ucharo gi jomo dak go kanyakla. To samoro wachoga ni watni moro kodho tho kata nyathini moro odho tho kama nyathi manyako to pok onyuome, to ng'ama neno ok nyal konyi ni mokawo nyathi oikoni, mano ing'e ni ng'ama okonyi sawa sawa, ma kata koro achaye monyalo rumo e kindi kode. Apani mano ema koro chakore gi siasa kaka koro dhi mbele. Ang'e ni jakom biro mondo go kodwa mbaka ni wachomo kanye, to adiri mantie en ni rais marwa onyisowa kido maber kaka oganda, kendo kido monyisowa no endo omiyo nyalo bedo kaka oganda onyalo miwa ng'iye gi yo mopogore. Koro yo mopogore no endo to wabogo mbakane ka sa ochopo, ka jakom osemiwa direction. But gima nitie bende en ni jakom bende koro en jatelo no endo mantiere e Afrika mangima. Nikech kisechung' e Afrika mangima, kata iyudo ombulu no endo midhi mbele kata ok iyude, to koro en jatend piny mangima e Afrika mangima ma kodala ka endi samoro ok tin wawach ni gik moko monjo ka ji wacho ni kia ora biro prime minister, mago gik mopok jakom owuoye. Jakom nigi other avenues monyalo dhi go mbele mondo mi okony piny odhi mbele. Kamano. Mark, ini neno nang'o? Erokamano ahinya Trevor. Apana biro riwora gi Eddie for the first time. Una boyie gi pache. Ni mokwongo wagone jakom erokamano. Nikech kaka wuod Kenya to gibe kaka wuod Luo motegno mane nyalo dhi oko mabed gi agenda maler mar riwo Afrika. Kani winjo gik mane jakom wacho, gini piny mangima wacho ni kama economy nyalo growe, kama pod nitiere opportunity en mana Afrika. King'iyo regions mamoko kaka Europe, ing'iyo kaka US, nitiere kaka gitimo ohandgi together. Neno ko jakom ne wacho ni passport obed achiel e Afrika. Ma kidwa dhi Egypt, kidwa dhi Morocco, kidwa dhi kia kanya titime kaka entiere kanyo gi passport achiel. Mana kaka kidhi Europe inyadhi gi passport achiel. Mana kidhi US idhi gi passport achiel despite ni dhi states mopogore. Currency wambe no wabed gi African dollar ma koro wanyalo trade godo gi joka mondo wayaw chirowa
ni maduong'. Ne en gi weche mang'eny kanyo, ne en gi mpango maber. To bende e kit jok manyo oringo godo, ng'ama koro nigi history maber mar Afrika, kama ne Afrika ochakore gi nyaka kama ne ochope. Adieri makende ni jakome mane ne ni kode. But yiero en yiero. Wanyalo dwaro Nyasaye samoro nitiere gi mpango mopogore. Koro aparo ni notemo, kendo be mondo mi yud president 22 kochung' kodi, mano ok en no mean feat. Taparo ni president mar Kenya William Samoei Ruto bonyiso kido maber. Kido ni ma samoro waneno chon ndalo mane digi ni gore kodwa cha. Kech ong'ama chunye ler. Ong'ama kowacho no biro timo gimoro to timo. To sani kipenja ni kaka oganda koro wachomo kanyo. Mokwongo iwacho ni kanyidho wuok chak komo nikech inyalo rito koth maduong' malew. Sama nyidho chako girene sani kaka wan thurwa kocha sani ng'en wasegolo oduma. Kwaneno ka nyidho moro biro ndalo moko 2-3 ichako mana sani wasechako pur. Ka nyidho moro biro ndalo moko 2-3 ichako mana komo oduma. Nikech ikia nyawacho ni warit koth mar dwe mar 4 to koth no kadibare. Gisani be gi issues mag climate. Thuolo masani wan kaka oganda wayudo e loch mar William Ruto. Ose support jakom kendo wagone erokamano, nyiso kido maber. Kendo no wuotho kode. Kendo jakom be nyo confirm ni onge gima ne president nyalo timo mane ok otimo. En manino dhi kamano. Yawuotwa ni e serikal manyo miyo mantiere kendo miyo gi migepe madongo dongo. Bunge kacha be koro do miyo wateko moro matis mo wabed godo. Maduong' manyaka koro wang'e to kamo ae cha chal nade mondo wariwre together mondo wakom gi nyidho masani nitiere ni. Kenda moro kech kata my senator Eddie ng'eni senator mara tanan mojombe ne. Kata wan kaka jotelo ma Migori no wacho ni koro wabedo ne together. Makata I think wasebedo gi matindo tindo. Makoro sa together. Wadhi manyo ng'ama wanyalo yudo ka mondo wakaw wadongo godo thurwa kocha. Omiyan kipenja ni sani kaka wadhi mbele wamed komo gi nyidho mantiere sani. Wachako wakaw thuolo mondo wang'e godo fundi mag serikal kaka serikal ringo. Nikech joge wabed nitiere kombe madongo kendo critical dockets. Wang'e go fundi mar serikal kaka ringo. To kik wachak waringo oko ni kata wadhi chako manyo gi ei bungu kaka wadwaduogo ei ot. An mane pacha. Edi, ing'eni gini osewache mang'eny kata gi jothurwa kuchocho. Ni ero koro yawuotwa moko osedonje sirikal, jo ODM moko osedonje sirikal. To jatend piny Kenya ni bosetiyo maber kosebedo no miyo jowa migepe oroma ni koro nyaka sire higa mar 2027. Wach ing'ena winjo ka owadwa Mariko, aluonge ni Mariko. Ogeto kamoro kanyo ni noneno kido maber kuom jatelo ni ndichon. Gimomiyo an aluwoga jakom Raila Amolo Odinga en ni jakom Raila Amolo Odinga dho ngere wacho nogola ni social justice and social democracy. Tiende niya ong'iyo ni benitiere yo makare ma ji tenyalo gik moko mabeyo kendo nyalo miyo serikal okinja piny e yo moro amora. King'iyo kit jakom maber, jakom nyalo mawo kodi osiep to en ng'ama ma osiep ne ok nyalo umo wang'i, to be embe ok oyieno osiep ma kindu kode umo wang'i. Tiende niya kidhi maber jakom biro puoyo, to kidhi marach jakom biro kweri, to kokweri ni kodwari okweri mondo mi ibed e yo endo maber manyalo konyo oganda duto. Mano ende kit jakom, to mano e kido ma bende okete gino miluongo ni ODM. Chama miluongo ni ODM ni, mano e kit chama moro mar ODM. Tiende niya kata obedo ni wan koro wachiegni gi sirikal masani, paro mar kwero gik madhi marach en paro no endo ma ok wanyalo weyo. Tapo ni kanyo mano opogore gi owadwa ma Mark matin. Kane mheshimiwa gosiepe ne samo nok gineno chuny jatelo ni, samo ne gineno kado moro matin. Ng'enyano kado to wacho ni wadhi to mi kado no. To wacho ni ng'anga chuny no miya kado. To nitie ng'ama nyalo chuny ng'ato
to loso maber. Koro gima timore en ni pod wan gi jukumu kaka oganda ni gigo eko maratiro ma sirikal nyaka tim, to nyaka bend ni nyaka wameka sure ni sirikal timo gigo eko. Ang'o ma nyisi ma ok obi konyo Ruto rais marwa ka gik moko dhi marach to kwakwere. Samoro nyalo bedo ni ka wantiere ma pok bedo kama achiel kaka oganda to nwakwere matek matin, samoro wakwere moro ma ok nyalo bedo piny e mesa mondo wakwere, to samoro nikech environment ma koro bedo created sani nyalo miyo wakwere in terms of advice. Apani mana gima ber nikech koro sani kwere tok ot ok kata tok ot kata mana wi mesa inya kwere gimoko e wi mesa to nikech iseyie mondo ji obed e mesa ji owinjre. Ok ne kana machon chande ne ok oyie mondo ji obed piny mondo go mbaka. Ka sani wago mbaka kama kata mako nyisi ni chon no en wuon no ko yie wabed piny mondo wago mbaka makone kama ka guswa mondo ringi nikech inyise ni gik moko kadhi marach to walosi. Koro aneno ni paro mwan go kaka jo ODM en ni jatelo onyiso kido maber kendo kata mana jowa modonjo e sirikal odonjo e yo maber nikech opuodho gi chama ma giwe tijgi mag chama ma gidonjo kujo chonde ma bende jiro kasa gimoro kaka gimoro ngikni moro bedo kata wich wil moro bedo to wan mana kama ojiwo wan wapar na kata wang'e ni ging'eyo to wanyiso kaka wabunge maggi ni ka endi to dhi marach losuru kuma kama. Koro miyo wang'wa ok odinore gigo iko manyalo dhi marach manyalo miyo sirikal gore piny kata miyo sirikal ok perform. To mak mana ni sani gima timore en ni jakom bende koko e ngwejni kata sani oonge e pinywa kaka wuono pod entie pinje maoko mok china wach ni entie kanye, lakini pinje maoko pachi yueyo matin. Tange ka jakom oduogo ka priority mare mokwongo ode mokwongo donjo simbane mokwongo donje en ODM mondo ng'e ni ODM ni butegno en chama no endo manyalo konyo jowa mondo mi maber matimore walosi, maber maricho matimore bendo watimo ng'o walosi odhi mbele. Apani mane paro mwan go podhi mbele. To mana kaka mako wacho kuma yie kode en ni sami loso magi eki to komo be dhi mbele komo dhi mbele. Ng'eni nitiere seasons nitiere chwere nitiere opon koro kinya wacho niya ka gik moko pok otimore ne chwere kik wachiem opon be kik wachiem opon ma higa manyien. Mak wacho ni samwa nitie kama endi to chwere bwa kuma cham manya donge chwere ni bwa kita cham manya donge opon bwa kita to kuma nitiere mer be wadhi mbele koro sani mel no endo kik bede higa mabiro. Mak penjo ma ji te ni godo ni jakom onego chung' gi jatend piny Kenya William Ruto higa mar 2027 koso chung' kende en owuon olar kom mar telo. Mokwongo en ni dada mawacho gimoro ne Eddie Matis ambenda yien nikech baja chama in fact masinia moloye ikuongo ne chama asebudhe chama moloye so chama wa to chung' ni gi japiny to kata wan kano wadhi ndalo cha bedo ni mbakano to nwasetieko nok wadhi on behalf of chama nwadhi nikech wanyalo negotiate wanyalo wuoyo gi sirikal based on our current role be mwatimo sani e gimo temo jiwo niya ka sirikal odhi marach tana na mjumbe abonyiso ni kae ndio utimo marach kae ndio utimo maber to nyak kantiere opportunity mwanyalo wuoyo kodgi to wuoyo kodgi lakini wan kaka oganda bekoro our role en ni kwaneno kama dhi marach to offer solution ok ni wa criticize kineno ka ng'ato dwa gore piny to kizango mi those stairs to kanyo nigi sabuni nyalo kier iye nyise na pana kidwa luwo stairs to rit mondo timrade okungo tuo nyini gik mariyo pogore jakomo chung' gi Ruto 2027 koso we anaparo ni on behalf of oganda nigi jakom te kore jatendo wote ahinya wan kaka oganda luo ka wadwa muma ema koro nyalo konyowa ka ng'ina nan wuod adwen muma moro wacho ni ka ng'ato timo ni maber te timo ne marach to masira ok birum e dhodi ano kandiko kiwena wuondi ang'e dhi manyi muma inyalo yecho gino kok iwinjore kode mane kaka en kopo ni wayie kako nagi ni makata jakom be nyowacho ni ka nitiere ng'ama ochung' kode
to en President William Ruto. Mowacho ni kade nitiere gimoro amora mane onego tim to nosetimore nade? Nosetim. Sama jakom dwaro kom nwaneno e Kenya ka 2022-2023 edi campaign. Nwaneno jok mane owuondwa ni dhi jakom kura to kochope debe to kwaneno. Nyaka ng'ama nomiye kaka ng'ama jalupne. Kwa dhi gwengi yudo ka kura no onge. Sama ne jakom dhi koni kudugore ore koni jakom otimo marach ki otimore kia nade ginene kama mago jogo wuoyo. Jakom wacho ni sawa kare kura we Kenya ka we adhi amany ginene maoko. Ginyiso kido marach Kenya ka wasebedo gi jong'wech ma Rift Valley. Kodhi tu e ng'wech oko. Jo Kenya chunygi omoko te. Being sometimes in Africa ng'iye. Wasebedo even continentally kara wang'iyo kata mpira. Ndalo moro mane Oliech tugo mpira mane wadhi African Cup of Nations. Kanu watugo gi Senegal. Jo Kenya te omako chunygi. Chakre Central nyaka piny koni. Sama wadhi African Cup of Nations to team mar Africa chielo dong. To tugo World Cup. Jo Africa te omakore. Iwinjo. Edi wa godo e constituency achiel by the way. Actually same ward. Same location. Kawa wane location wanyalo pogore kirieko moko matero teno. To kuwa wuok kaka jos kamora achiel ni wadhi kama chielo to koro ji nyaka riwre. Kuwa wuok kaka jo Migori kuwa biro ka. To kata un jo Kisumu koro wawuoyo kodu kaka jo Kisumu. To kuwa wuok kodu kaka jo Kisumu gi jo Siaya gi gine kuwa biro nationally koro wawuoyo kaka jo region. To nwaneno sama ne jakom ogore piny gi kura waneno jok manyo oyang'e nyaka diel. Kendo momiel. Manyiso ni jogi osenyiso kitgi ni gin gima timorenwa marach ema timore nade? E maber degi. Onge chieng' mane gisedoronwa gima ber. To watu wasechung' kodgi. Gimomiyo wawacho ni muma cha. Koponowa joma beyo. Kwaneno ka orwak jowa sirikal maber. Jo mane sirikal bokelo no lokruok. Nikech gimomiyo wamanyo political power en ni mondo lokruok obede thurwa. Okay. To kwaneno ka jogo chung' kodwa gisetimo no maber. Bro beda decent thing ni wan bende watim gima ber koro wachung' gi William mondo choko dogi mondo ber momiyo wacha omedre. Koponi waneno komiyo wa kado miwinjo osiepna nowacho ni en adieri ni wan kano wadhi gima nwayudo nwanyalo yudo mana kado. To ka koro wadhi is true adabo nyisi ni kado no nena ng'o. Kech kano wadhi tan kaka jorira na nyayudo hospital mano kado ma joga sani chamo mwalo kocha. An ayudo barabara kado joga chamo kocha. An ayudo pesa mag gero skunde kado joga chamo. Ayudo chirni mokari adek kado joga chamo. But ringo en ka Lake Ring Road mo cover the 4 counties. Manyalo open a bigger picture. Dunga dieri. Omiyo awacho mana ni kana nyisi ni aning'e ng'ama be senior e chama. Ang'e chama wa, ang'e kit chama wa gi timbene. Makuro an kana dhi tanadhi ang'e matis na duga nyiso kuno mera biuru joka ntiere ginene gimoro kacha. Jakombo ng'e gigi koro kobiro to en ng'e ni koro en ofungune duong'. Koro yao depo maduong' madhiang' wuok godo. E gini yudo ka koro jowa donjo. Omiyo an kipenja ni to aparo ni mondo wariwre ariwa together. Don't fix what is working. Okay. Edi. Gini wacho ni ODM mos to ibeda bana pinji adhara ni ODM dhi tiyo gi jatend piny Kenya koso. Gima timore en ni samwa wuoyeni. Nitiere jowa ma jo ODM kendo jo kuku mar ODM mantie sirikal sani. Mano ni ODM nigi goodwill kendo osenyiso chia mar tiyo gi sirikal. To gima nyaka nyiso wadwa mamak ni kawacho kado na wacho kado kawacho kado moro mar ngero. Nikech adieri mantie en ni gige siasa gi ekimena ko winjo wache en ni in gi better strength. In gi teko ma oteku in fact ken teko oteku. In gi oteku maber koponi idhi go ganda kok idhi kendi. Kech kidhi kendi tinyalunyi e bathot maber chuth. Kech kata mane japaro ka an kodi e liend wadwa mino jenda kendo purara mono chunyi sa oket kuma okwe. Nikech ane tie finance and budget mar Senate. Tieni gik mose kale assembly kuitende te
kata obedo ni ok wadil gi finance bill bana kaka ondikga e katiba to nyaka gikal kuomwa for consensus nikech kaka king'iyo pend chike 249 commissioners te mag piny ka ndiki loso budget maggi nyaka le senate bende koro wathoro ng'iyoga budget go eko te kane Mariko wadwa to gosiepene te mane gin go ndalo ka sani koro wanyalo wacho ni wan osiepe wate kech aneno koro sani beto oriko kaka seneta mare koro ber na kabisa lakini gosiepene te ndalo cha gik minjo bak wacho gi kite ne gionge ga budget adiri ma Nyasaye sama jakom odonje gi oganda ni ko support kata ko siro sirikand ni endi emomiyo sirikand ni endi oketo ng'eny gik ma mak wacho gi eki teko kikete budget sani kata nitie moko mowacho sani ma nyoro ikadwa kete budget iwinjo ekede tim gigi eki to kawach gi yo marach awacho gi mondo mi gimo achiel kaendi ma nyaka mak understand en ni nitiere konyo rais 2027 to nitiere konyo rais mondo mi oti ne piny e yo mayot mamiyo ok ogore piny giluongo ni siro jatelo mondo oti ing'eni kiwacho wach ma 2027 sani to kata mana rais imiyo tich matek imiyo rais tich matek en ni iketo rais e complacency moro manyalo miyo tiyo bedo matek ne jok moluwore samoro en wuondo chinyo bedo ni odwa tiyo matek to jok moluwore moko nyalo wacho ni okecha mak to koro wan gi ofuko ok onya muonyo wach ne mano osewacho kamoro nikech muonyo wach ni tek kitimo ni public trust watiyo king'iyo pend chike 75 e katiba marwa wacho ni gik kome momiwa gi eki ok gin mekwa gi wegi omiwa gi teko japiny kendo watiyo kuom trust ma japiny ma ka japiny lose trust ne to bedo matek kabisa tapo ni nyaparo ni seche moko nitie man kata sirikand ni endi no jok lose trust to bedo kanyakla omiyo jinyalo ni kara di ma Nyasaye ng'ani karo kan ng'ama rach rais ni karo nyalo tiyo ne piny maber koro restoring public trust no endo gima en very important en ni mondo mi gima duong' mwange mesa sani endi en ni nyakwa kony sirikal mantie ni endi mondo deliver na jopiny ke jopiny ok dhi go ombulu on the basis ni Eddie Okech support namba 1 kata ni Mark Nyamita support namba 1 gidhi go ombulu on the basis ni sirikal ni endi perform ne gima ber koro environment manyalo miyo sirikal ni kik ti maber gi jogo kuma kit gi richo e Kenya ka endi mane gi ukabila mado kilo sasa moro mara ukabila mani koko tim kama ndio ni ukabila ntito king'iyo budgets mo okalo tembe waka complain ne kande Mark ne intire National Assembly ne mokalo king'iyo budget go eko wan gi pending bills michulo sani endi to gidhi region achiel this is a fact king'iyo pesa mag ndeni ng'eny gi over 40% dhi kamoro achiel nikech ang'o nikech jino keto ukabila tamo president tiyo koro nitiere gwenge moko ma ukabila no pod nitie makara siasa ma sani endi monjo kare Mark wacho ni wuodu odhi gore oko en Addis Ababa en wuod dala mingo ni Kenya ni to in inyiero ni ofel ichalo ng'ama wacho ni in no ng'ama wuotho tambe mamotho koro lit go chalre ok gichalre sama wuodu odhi oko to gore piny chunye moko kendo pod en gi kuyo onge excuse manyalo mi nyier kata mondo miele itengri neno ni miele ang'o ma timore obedo gima tek nikech koro ji dhi bedo ni koro sama rais dwa tiyo to mago excuse ma gitiyo go mondo gi make sure ni rais ok otiyo wan gweng'wa kodo gima kama wan ogolwa e sirikal wan otimnwa gima kama mano e commitment ma nyaka wakwong watim mondo wa make sure ni rais otiyo ne jopiny gadieri nikech dok 2027 to jopiny madhi miyo wa teko no kata wan wawegi mondo mi wadogi jopiny madhi miyo wa opportunity no endo koro wan opportunity gima responsible nyaka bedgo makiko wuond rais en ni wakonye mondo mi o deliver ne jopiny ko deliver ne jopiny to baba bomi wa direction mbele kanyo ondiek donge koro weche be aber wechena tin mokwongo en ni Eddie bende ing'eni bunge be an senior mare koro adapuonje wach budget matis chik oyie ni nitiere gik ma inyalo tim kata kapok okete budget kata ikele bunge bang'e
Article 223. Osiptal oseger in my constituency ong'eyo motieki. Ne onge budget. Kore kasa ne wakete supplementary. Barabara oselosi kendo dhi mbele contractor dhi mbele. Ne onge budget sani kore kwa kete 223. So, in kane idhi somo buk mar budget motieki cha, ni gigo kaneno ka, koro gigo onge budget jogi wuondwa. Mano is wrong. Nikech chik oyie, Article 223. Kata sani wayudo supplementary budget. We have a lot of money. Kata barabara ma mbadi gero thurgi. Wakati ni suba. Mabedhi konyo wakocha chande za good nini kendo se ketne pesa kendo contractor ntiere kacha. Pesa no ne onge budget. Mbadi poko kelo budget mora more bunge. To tiyo gi pend chik milungo ni Article 223. Gigo du to mineno kotim kacha. So budget okochuno, and this is a misconception ma kiko wuonde go jothurwa. Ningi ane budget wang'iyo gigo onge. Sirikal nyalo tiyo kendo chiko yiene ni onyalo tiyo gi pesa ko yudo priority moro machielo kato bang'e kore ka gini kao tikele bunge for ratification. Okay. And that is a window makata wan wanyalo tiyo godo e seche makawuono. Mar ariyo, abro duoki mane e Mumacha. Mumacha be wacho niya ni kamo ni onge kik ibed mandhem. Ka to ka to ok wawach ni wanyiso Ruto sani ni 2027 isedok. Mano kata ambe aonge. Wawacho kaka waseneno kako tiyone. Kaka waneno kako oserwako jowane. Kaka waneno kako osechungi wuodwane. Kuponi omedo dhi nyime kako timeni. Mwachopo 2027 gima dimon waringo kode otimore nade? Onge. To kuponi kiny bochako lokore. For example, kiny. Wachio go kinyi. Wayudo ka gik mitimo thurwa ong'ado okote. Oriembo jowati ginene kama. Man is a different story. Omiyo wawacho niya wambende katan. Okanyalo wacho niya ne the year 2027. Mana katich. In fact, kidhi Migori edi ong'eyo. Anyiso ga jipenda. Nika okitiyo. Tedhe dala. To gino chakore MCA nyaka ker malo. Ka okitiyo tedhe dala. Sani wariwore kode mondo tine jowa. Gik motimo ne jowa ema edi gi yan. Buro dok godo ir japiny. Jatelo nwa kwai ni tim noma titimo. But ipenjo generally koro kwa were gi region marwa. Nta ere kaka wanene. Ada wacho ni adieri makende ni samane president odonjo. To no chake not oyudo ka economy is in a very tough position. Mondo mi settle, mondo lost team ne, mondo ket go economy stabilize. Also take time. Lakini sani, and Edika is an economist, kanyo to koro nyalo wuoye. Ntiere indicators moko ma sani koro wanyalo ng'iyo. Kata ambe ngena ng'ama somo finance. Ntiere indicators moko ma wanyalo ng'iyo manyiso ni kuponi wamedo timo the right things to kare economy ni nyalo bounce mondo yoto dog ne japiny. Moody's rating nyocho onyiso ni we have improved. Pok wachopo kamedware lakini nwa improve. Manyiso ni sani kata kupo nwadoro pesa moro oko to koro kata kane interest ni miyo ji gi 10 tinyalo miwa go gi bei mapiny kech neno ka koro useyudo fundamentals right. King'iyo sani interest rates e banks sani odok piny. In fact, kupo no dhi kako dhini sani ka winjo kata radio una winjo gokinyi kawuono tiyodo ka kendo bengi koro chako saji gi pesa. In fact, yesterday nya yudo nyaka message makoro nyisa ni anyalo yudo loan at 9% from Diamond Trust Bank. Kada gedo. Ginyalo miya up to 10 million at 9.5%. Jo Kenya mang'eny to onge payslip pa ginyalo yudo godo loan cha. But nikech bank osechako lawa, kidok chien king'iyo ndalo Kibaki, when the economy was beginning to peak, emane bank tiyodo kosechako keto hema, kor barabara, kagisayo mana ji ni kauru loan ka. That is also a good indicator ni kare gidene. King'iyo exchange rate dollar, omoko at 129, sani almost a year. Manyiso niya, ntiere fundamentals moko mwayudo. King'iyo the last 1 year, pok waomo chiemo koa oko mane winjo ni kene jok moko kech okayo kia watimore godo kamacho. Koro aparo ni opoko chopo kama wadware kaka jopiny. Uzigo mar janyuol pod nitiere weche moko ma pod chendo kaka mag health, nitiere kaka weche mag school, kaka for example the funding model manyo dhi e kotni, nitiere a few things ma pod onego losi. Koro wan kaka jotelo onego to what is the right solution to wachiwo.
Kich economy ni kodhi improve to konyowa to konyo japiny ma kawaida. Okay. Edi ng'eni nitiere wach moro ma be Mark nokelo kaendi ni koro nitiere lemo moko modhi yudo e komiti kae. Kata imbe nyingi osewuok kamoro ka lemo moro biro iri machwe. Lemo gi konyo jopiny nang'o to konyo gi tich nade? Ka koro gol jomoko miwacho ni mchochungi jatend piny Kenya machon omiugi. Gidhi konyo nang'o? Erokamano ahinya Trevor. Mariko mi nyiero matin. Sirikal temo gik maonge pesa, maonge budget. Awacho ni ginyalo tiyo gi pesa ma pok okete budget. Let me clarify. Sirikal nyalo tiyo gi pesa ma pok okete budget under article 223. Kasto ka gisetimo to bang'e gikele bunge for ratification. Chiko yie gi wachno. Ok ayie kode to the bottom part of mar wach no endo ten niya ndara mogo lam kata bang'a ma muofu kowuothe to ndara nigi lam koso kamano chiro molos maber manigi shade kata miyo ma muofu ma uso tie chiro endo bonyo ni shade nitie ka koro mondo awana jo piny mondo ema mondo ng'eni to projects mo wacho mang'eny ma nitie Nyanza gieki. Number 1, be gintie kiwacho gino endo. To number 2, be nitiere pogruok madhi bedo sani endi kaka nitie jakom omakore gi ker marwa Jaduong' Ruto ma anan gi geno niya bedo jakom to goganda mobedo ng'eye ema miyo koro gigieki bedo unlocked. Mane gima temo wacho kende. But wach to mare mano ka tieko. Wach to mare di mana ka amen. Nega tingene kimero. Chalo mana kaka ngene na weri wach kaka project mi wacho. Edi ni nyoch wadwa yawo godo police station. Gwengi. Maonge budget. Chalo bedo provided for 1 2 3 Abro bi time let me just clarify that. Ni an kaka senator ong'eyo maber ni aonge location. Ineno an tich na en dhi gamo ne governor pes migamo malo ka endi miluongo ni 96 omiyo tekono madhi ne governor pesa takelo lot governor beyo. For the record, station mancha yawo no endo jaduong' manobiro yawo nago miluongo ni PS Raymond Omolo kata kipenje no siepni nobiro na under goodwill nikech police station ok en gir gima private business. Nitie pinje moko nyalo private police station moyieni bedo to Kenya kapok ochopo kiwango no endo mondo meger police station nyaka jatelo mar sirikal bi mayawe lakini police station agero gi pesa na kata lobno endo ang'iewo gi pesa na achiele gi pesa na achako gedo gi pesa na ema ne koro mondo obed formally accepted as police station ema mondo sirikal no bire to ken gima sirikal gero. I wanted to make that one clear but ko bire wach bar committee nitiere gima luongo ni standard practice tiende ni ka un gi joma ng'eny e od bura gi joma wacho ni joma tin kich sani waonge gi mono opposition per se wan gi luongo ni minority kata majority. Nitiere committees mono ni standing committees e bunge gin committee go eko kata departmental committees tiende ni gin committee go eko mang'iyo migepe mag sirikal maluwore gi ministries ma sirikal obedo go kende kana ndalo uru chande ne nitiere ministries mopogore gi ministries ma sani nitiere matin opogore gi ministries ma Jaduong' Ruto nigo. Kaso nitiere gino ni watchdog tiende ni watchdog committees gin committees moko mang'iyo oversight weche mag oversight e sirikal. Koro chik mar bunge keto ga ni oversight committee go iko temo ne jogo maonge sirikal. Ng'enya inya bedo minority to ine sirikal un gi president muwen to inya bedo majority bende to ine minority in terms of nyonge sirikal. Ko itemo ga ni watchdog committees go iko bedo jogo iko ma onge sirikal. To standing committees kande kech gin mag loso budget gitimo gin mag ng'eny gik madhi timore sirikal gin mag loso gigo iko te. Koro tich mang'eny mag wabunge senators gi wabunge timore e committee. Correct. Iwinjo kiwayo wach ma pandara wach budget mina nyiso nyamira tamani budget ok important. Budget go eko iloso mana e committee. Iwinjo moko temi ng'iyo ka nitie shida moro kata ka wach moro wuok ni nyithindo maki jobedo abducted gi kite itero gi statement on the floor of the house to gibiro e committee deal kod committee en team mo matin mang'iyo weche tut weche minone bunge gi eki malosi. Koro miyo gimoro amora miro mjumbe ni moyo timore e committee gimoro amora malek mo ama ingo mondo mjumbe no tim kata masenta timo e committee mane ber committees gi
lakini komiti koseyierga advantage ma ji bedo go nadi achiel ni ka gin standing committees to jogo ko mantie sirikal bedo gi mjumbe achiel kata senator achiel mang'eny ne jokocha to ka gin joma ng'ine watchdog kocha ne bende jokorgi kono bedo gi mjumbe achiel mang'eny ne joma wuok e sirikal koni lakini ka komiti oselosi ndiyo nitie gino ni whipping kata dhiro kaka party dwaro mondo ogo ombulugo to samoro sembo ji mondo mi odhiogo ombulugo kaka idwaro e komiti go lakini inyadhi e committees moko makata osemb mana ji to komiti nendo yudo ka samoro ndigi like-minded individuals magidhi gi yier jakom ng'at mowuok kocha timore e bunge anya miyi kuom ranyisi e senate notimore e komiti mar Kajwang' miluongo ni PAC e higa higni ariyo mokalo kane wadonjo e bunge ne ok wawinjore gi jo Kenya Kwanza ne nitie tulo mang'eny e kindwa kodgi kabisa to kane komiti nobedo piny motimo yiero Cherargei ma en face mar jo Kenya Kwanza noyier kaka jalup mar owadwa miluongo ni Kajwang' to mano endo was a watchdog committee koro gima temo wacho ka en ni nitie shake up madhi timore mantie goodwill moro mondo mi yoti kanyakla kind Kenya Kwanza gi Azimio. Okay. To kata kamano komiti nego bed ni ing'iyo ni ng'ato otimo ang'o kik ng'ato bed ni nido wacho ni an ogola e komiti nikech an Jakikuyu kata ogola e komiti nikech an Central kata ogola e komiti nikech an ng'atno maluwo jalup president machon kwa yie ni bunge odhi gi that direction to jotend komiti go eko onego bed ni komiti oyudo gi competence moro ni mak en jakom mar komiti tembo deliver ne jopiny to gi bunge kaka jakom to kiwacho ni koro ni in gimiyo e ndere mimako en ni an ogola man nikech an jamua kata an jarabona kuma kama mano endo gimoko dwa e Kenya ka endi koro kata mambe committees modhi donjo sani endi wa campaign sawa kaka an mara ni endi ang'eni samoro nopusore odonje media ni nitiere lemo momira mia komiti moro ka endi tapano pusore nikech ago mbaka gi bunge moketo e komiti go eko mondo ka giyie gine namba romo bedo jakom mar ng'iyo weche mag ndara weche mag transport to gi weche go eko mag housing ma Kenya ka Max akoro mayo wawango lakini nitiere wach moro mabe liekore oko ka endi mar NADCO wacho ni report NADCO ni be koro nego duogi en baka mogo e bunge ga koso mato mana mar jofuambo to nego duogi koso oyo mana mapiyo piyo nikech koro sato mayo wawango aparo NADCO no se kele bunge so it is in the Senate be the Senate ni kode bunge be nitiere gi NADCO report koro sani nikech wadok e bunge kopo ni the committee mar parliament ma pango ratiba mar agenda okele agenda on the floor to obro discuss kode lakini so far nyaka nyewa los committee e bunge machano chenro matimore e bunge pukane ne agenda to ko biro to obro yale and in case no ene bunge ten mani agenda mapoko kele to ne nitiere gik moko mane nie NADCO report mane nyalo kewo riwruok maber e Kenya ma ko kele to obro ng'eyo for example to bende nitiere wach pod mari tinyalo jiwo ka bende nitiere weche go nitiere NADCO mano se lock into bills correct mano se lock e chike mi chako los minyalo wuoyo achiel ka chiel gina different stages both houses Senate to the National Assembly koro ko biro mochopo kanyo to obogene lakini sana anjo ka ng'ato no maruma jofuambo muso chako ka ni gi jakori kelo mondo los kom mar prime minister mondo mi jakom adare ora gi wadwa Edi sani oseyier kaka senator kiny kanene kolaro MCA kata mjumbe to koro well mjumbe to is higher than a senator no anyway wachni mjumbe okidhiye okni okidoge but awachni jakom sani no se the Continental and is a respected statesman in fact across Africa and across the world en ngama jionge mondo mi ji duoke kech no sebedo prime minister and rightfully so koro ni mondo wadwa los chik ni mondo wa create negodo position jakom gimo dwaro nyalo manyo
kana en prime minister no nyalo manya ok ni nyaka wadhi walos chik to accommodate him mana think ni jok makelo debate no be koro thine duoke piny ni en oko kanyo koro wadhi wachuoga ne gimoro mondo odhi obede ing'e ni mano gibiro dok wa debate mamoro ndalo moro naneno kane owuok kane oket kom mar prime cabinet secretary and there was a big debate igini onge chik olosi alosa mondo Trevor obede olosi alosa mondo Eddie obede jakom koro osekalo stage bilano but report no kobiro to obro yale tan sure ni kata kokele moket position mar prime minister ni mondo koro kel jakom kende corridor ke prime minister ingeni biro bedo ni koro report e bunge kato ni koro in koro penjiri ni jakom ni koro kel prime minister e bunge ni Salasia be koro penjo jakom penjo dong ngini mando be koro watheno jakom I mean wawachura dieri okay yeah. Eddie go koro tieko wach mar Nadco ni in bi se winje koso mana mar war ok na se winje en gimo waseyal mana kinjo kaka na anyiso oro mak ni actually Nadco ne en report to report kose biro nikech ne en gima no biro kaka parliamentary report which teams manoket ko kunde go koteno wuok e parliament no wuok e parliament no wuok e Senate National Assembly kano kelgi mondo report no endo ogoye mbaka ne wasego mbaka report no e od bura apani ji no discuss generally kama na kaka reports kaso kise discuss report mokel e bo parliament ko nyaka loke obed pend chike madalawa kaindi koro gima timore en ni nitiere moko manose keti mobedo chike kuom ranyisi sani endi dono ka koro IBC panel mare oselosi kendo ng'iyo kada ka commission panel no endo nokolos ka onge Nadco Nadco omiyo panel no endo biro ineno ka chike kada nitie chike manose kalo kwa Nadco endo makoro dhi mbele koro konya dhi dok no reverse gini endi bana kaka mako wacho ni wada mondo mine G positions in fact mbaka no endo joma kele apani bo understand jakom ke jakom king'iyo jakom kite gi timne gi chiane duto te nitiere the first thing ma poginde pa jakom en japiny to the first stop ba jakom bedega in fact bedo jakom jatend ja ODM kaka chama mogurore kendo mongire dala kaendi apani mo important gane jakom maloyo gimoro amora apart from presidency mo bedo kwa manyo nikech every chama iloso ga mondo bedo mango odhi capture power mondo ji olos pinyo dhi mbele koro anapani kanyo pa jakom mabendo okanya wacho ni mind ya ng'eya inyala yanga lakini kaka ina musiepna kendo kaka ng'ama ma wasebedo machiegni bachunye ni tie koduogo en ni gombone di paro en ni mondo mi ODM obed mongirore kendo motegno mondo mi ODM in whichever circumstance karo be no wadhi kode ODM no koro churu wadhi support kode kir marwa nyaka mbele kuno kata be no wadhi kode yo machielo mora mora obodo mondo mi ODM obed motegno mondo grassroots elections mono wadhi go mbele ka orum leadership mar ODM obed motegno to gi joma ntiere ODM bende obed motegno mondo chama odhi mbele chama no endo ema miyo obede mesni no wabede gi eki kwa go mbaka mar piny koro mbaka mar Nadco en mbaka ndo mano sechaki kendo odhi mbele to jiwe thine kada jiwe lilo wach mar Nadco ni Nadco koro biro mondo okirte ja composition mano ok en gima ne Nadco Mark daga chiel wach mogik sa koro rum wach mogik kana hata mana wacho ne jowani wach ko nyidho mana wacho cha nyidho sani nitie gikom jo thurwa oriwore together wa jotelo jowa mantiere e sirikal jowa mantiere bunge jowa mantiere implementation wariwre mondo wayud mwanyalo yudo mondo thurwa odhi godo mbele wan kaka jotelo chakre ker kidogo iredi nyaka piny ng'ato ka ng'ato komi mandate mondo ti nikech ng'ama ok otiyo to dhi dala nadwa jiwo mak ka to gi jodalawa ok adwa thino wach ni to kada ka wacho yo mondo wuok banacho ji jodalawa ong'wonna apano gandawa pod kia bedo e sirikal motegno adwa dhiyo gi ngai mon deliberateness akene mak imbe inyalo wacho gini gido deliberate nano bedo ngama deliberate kata ngama intentional adwa mondo mi oganda wa chiwore ok en chiwruok deliberateness gi intentionality
en bedo ng'ama ng'onge gima dwaro. Enwe kisungu bedo luo. Koro ng'ama ong'eyo gima dwaro. Kendo gima dwaro ng'e maler wi kendo bedo maler. Riwruok mwan go gi jogi sani ni gi jo Kenya Kwanza ni. Ada kwayo ogandawa. Kik ukawe mayot. Ni wang'iye mana kaka nyidho kaka mako wacha ni nyidho ndo ber ndika kinji wache no endo. Kata wang'iye ma wach ma 2027 wang'iye uru matut mokalo kama en ti mondo mi ka in mbunge mokete bunge to nitiere rot mo ma sano wuok matin mo nyalo bedo gon wanyalo engage gi sirikal. Engage kode king'iyo kode yore matut manyalo miyo kata affirmative action moko timre kor gwengewa mondo oting'o gandawa gochumi marwa obed malo. To koponi in oketi ma in waziri jaduong' Mbadi jaduong' Wandai to gi joma nyasamo nyayo kana nodonjo e sirikal opogore kik ukaw gini endi mayot ni en business as usual. Temuru matek mondo wako ganda wabed intentional and deliberate mondo mi jowa o benefit kuom gini endi to moloyo ni kikuwa wini ODM National Party waliro ganda wate mondo wagero ODM ni endi obed motegno to mogik namne Baba Jacob Raila Amolo Odinga gi Mama Aida kuom tich matek magitimo ka gidhi e piny mangima mondo watem siro ngech ka onge tipogi to samoro tendrils marwa ok nyal kalo kanopi ka di mar. Erokamano Honorable Eddie Oketch, Senator ma Migori, to gi Honorable Mark Nyamita, jaod bura ma Uriri. Waduoko erokamano kuom miwa seche buch jopiny mane kama weche no mano ka nitiere kagi Belinda Phillips Nyargema Kala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama.